bura mawuok e kaunti ma Migori Nyakoromoga Jwang' oseo piny owacho kuom rem tawo somo mar lai mano mar CBC e yo mowinjore. Jood burago wacho ni dang' ni sani okwako piny Kenya e sekta mar somo. Wirani mise ok ogur motegno ne somb CBC. Jojuma miyowa ler. Chenro no mar somo mar CBC pod medo nyuolo paro mopogore opogore e pacho kae. Moko kuom jokanyo mag sekta no mar somo kaachiel kod josiasa e kaunti ni ma Migori wacho ni ikruok pok oket makare kod piny owacho mani chenro ni mar somo mar CBC koro ketie tim e yo mowinjore. We are requesting the current government that the confusion in the education system we are not going to accept. The future of this nation lies on the students who are in school now. If there is total confusion, it means the future is confused. Ramogi. Kechwana dalili nigi ni dhitamogi. To gidwok jonyuol kata 844 be mawambo wadhi. Mondo nyithindo dhi janyuol ong'e ni nyathina kotiko klas 8 donje form 1 to dhi university. Giwacho ni chenro ni mar somo mar CBC en mano bende koro ber mokalo. Ka bende poni nyalo kete tim e yo mowinjore to nyakelo kony ne jopuonjre. Kuma Kenya sani nigo ok en kata mar chiemo no. Gima wan go en mar nyithindo madhi sikul. Jonyuol nigi nyithindo manyotimo klas 6. Gikia ni nyithindo go dhi kanyo. Nyoro kanyo nyiso ni gidhi donje junior secondary e secondary schools. Kuonde moko secondary schools nigi subjects mopogore. Kikelo japuonj achiel ang' no puonj gite. So the crisis ma wan go is a crisis in the education sector. Ywak bende koro nitie ni chenro ni mar CBC koro wechego mag siasa osedonje. CBC is a good thing, but the implementation now we are bringing politics. We need to support this country because if we don't do it now, who will do it? We're not going to accept to play around with the future of this nation. Some of us, it is because of education. That's why we are here today. Were it not for my going to school, I was just a brickmaker somewhere here, around this Oruba area. I brew changa here. Oganda mathoth e kaunti ni ma Migori wach ni pod gintiere mudho e yo ma iketogo e tim chenro ni mar somo mar CBC ka bende dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ka okalo kuom migawono mar somo koro chiw ler ka otende kod chenro ne. Jojuma, Ramogi TV, Migori.